koni ne asete baeja nikech ngene kurwa kocha wacho ni gaboko tiyo didala dede sadi koro wanyalo kata luny. So adwa kwayo gandawa ni jotelo ka jotelo, especially devolution manokelle. Aseneno jaduong James Kili James Orengo, Gavana ma Siaya, governors wagi positions ma pesa nitie magirito gikwong giti matek mondo oganda woyud konyruok e positions go. Onge tiende ng'ato a Siaya ni governor tidigo koko Kiambu to yath to onge Siaya level 4 hospital to pesa to in go. Number 2, akwayo joy go ombulu go uru kogne jotelo modhi go ne gi ombulu kiki gaga ombulu ni ngani nyogine na kama ngani ngo kogno e ng'at midhi go ne ombulu. Mar adek kendo mogik, wan kako ganda joluo kikwa dhao ndiko wacho ni jo Israel pok oyudo gik ma gidwaro te ka pod gikidhore kendgi kaguogi to Palestino chungi chien ng'iyogi. Wan kako ganda luo pok wayudo gik ma wadwaro. Waerre dhao ma ji dhao maremo tucheni to nyithiwa ema golo remogo nyalo hinyowa. So wa concentrate tich ma jopiny omiyowa ni ka ng'ato dwa kelo ni dhao buch ng'ato moloso wedhiye ka ok ihere. Then wabed focus. We become focused e gima wadwaro kasto waket wang'wa beyond 2027. Okay. Mogik President William Ruto senyisowa osiep makare ne when despite ne oganda mamoko gi goyo oganda mar jaluo to sechung kodwa. And I want to thank the party leader marwa ma Dr. Oburu Odinga. Ni ochung farm kendo ochung stand. Ochung kanga mangongo manyiso leadership. Omed nyiso wa leadership no gimed tudore gi President Ruto behind the scenes gik bage yalo giket no ganda woni ke Palestine chung kien ngeyowa giyal behind the scene to gibogi kuodhonwa to wa implement mondo Kenya dhi mbele. Lakini William Ruto to tam ngamoko tiyo dala wana mheshimiwa Jojo Omamba MCA makanya mgago dala mamigore ki Dr. Evans Ongadi janon siasa gi weche mag dongruok kago kodwa mbaka kene dala mag Kisumu. Odoko nwero kamano kuom keto chenro mar buch jopiny Ramogi TV kaendi man ka molore chenro kamarwa ni kontrika gi Lizo Tieno Nyarugenya kaka